Lungani Ruth Otieno. Yena mondo mi warwak daktari marwa obonyiso ni nyinge nga en wod kanye en laktar molony e weche mage kai to kwa ketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. Daktari machiegni penj laktar. Erokamano ahinya Ruth. Nyinga en Dr. Martin Oludhe Jeremiah, an wuod Sakwabondo Kakuodi, Siaya County, tanalonye weche mag lak, tuoche mag lak, mane kumalonye. En twak maber mokalo tuoche mag lak gi laktar molonye weche mag tuoche mag lak. Daktari ngeni thoth ne ji kauga kagi malako ken gimoro monego bed ni rito gi maino ni lak ok nyal kelo chandruoge mang'eny kaka tuoche mamoko wanyalo wacho ni nyalo wito ngima ng'ato kod weche makamago. Kapok wadonje e chuny twak, bende lak en wach ma serious monego bed ni ji chiko ne gitgi kaka koro wada chako chenro ni sanini. Lak chala kaka mora mora e dendi. Asebedo ka wache shoka ni gimora mora mana Nyasaye ochwe e dendi. Katiwe ni en gimoro matin machal nade. Gino nigi sababu gimomiyo Nyasaye notimre nade. Nochwe. To nikech an alonye weche mag lak, abiro medo kwa jopini leke wabe nyaka timang'o nyaka wariti nikech sama lagno onge kore king'e dhi ng'eyo umuhimu mare but adier manitiere ni lak en gima ber, lak en gima muhimu emomiyo nyaka warit lak mana kaka dwarit kuonde moko e dendwa kaka dhano mana kaka dirito boeni, mana kaka dirit nyarogno kimodho pi, mana kaka dirit chunya ka ibedo mabor kod kong'o kachiel kod ndawa e kaka Dr. Martin nyisowa ni ber ka warito lekewa. Mano bede makelo waito ko odiechieng' makawuono. Kawuono wadwa go mbaka kendo wadwa puonjore matut kotende kod chandruok mar regruok mar lak. Kapok wadonje weche mag regruok mag lak, wang'e ni lak chal nade, entiere kod kidienje mage, kata koro kwadonje regruok mar lak to wang'e ni lak maregore en lak matimore nade. Erokamano ahinya Ruth, mana kaka iwacho maber no. Lak kaka sebedo kawacho, lak nigi layers adek. Kaka los dhano, lak mar dhano. Layer mokwongo ma oko waluonge ni enamel. Layer mar ariyo ma ok wane gi wengewa iluonge ni dentin. As nitie layer mar adek kuma nitie leche gi nerves kanyo waluongo ni pulp cavity. E dhano mangima ma lekene nigi afya ok dware ni mondo wane layer mar ariyo gi layer mar adek. Layer modware ni wane en layer mamalo miluongo ni enamel, ene morachar. Mane gima ji neno ga to luongo nang'o ni lak. Lakini koro nitie tuoche to nitie conditions makoro lak ni timre nade regre. Ko regre to koro ji nyalo chako neno layer mar ariyo. Tibiro ng'e ni gino timre ka lekeni osechako lokre ne girachar to koro gi ratong. Ing'e ni layer mar ariyo osechako timre nade osechako neno. Mar adek to kikwane en konene to ng'e ni shida nitie. Ng'enyne ibiro nene mana ka tuo chopo ka en bur matuta inyamo chopo kanyo kata lak ng'ato timre nade otur. Kinyalo neno layer mar adek to in dental wacho ni mano emergency manyaka thieth sano. Koro wan gi layers adek mag lak. Adwa ni mondo joma winjo o understand kanyo mondo koro kwadonje twak gidhi ng'eyo ni koro walose layer ni walose layer kamano. Koro wacho ni gin adek. To mwadhi lose ahinya ni layer mokwongo miluongo ni enamel. Enema enoko, enema ji neno, enema orachar. To be samoro nyalo loko rangi ka samoro imodho pi onyalo bedo kata rabuor. But kala mowinjore mar lagno en rachar. Olere maber mokalo kendo wabo bedo kod picha manyiso kaka lak dhano chal kod layers adek kako pimo no wadhi keto maino kuom layer mokwongo marachar makineno no. Owacho ni mar ariyo inyalo ne ka koro leke osechako regore. Mar adek to konego beni waneno kata matin nikech mano ka ochopo kanyo to koro mano en emergency. Ateneni lak bende nitiere kod weche mag emergency. Manyakine laktar mapiyo. Immediately nyakinene sano. Koka mano gik mang'eny nyalo kethore. Seche ma lak regore ma koro wanyalo neno kidieny kata layer mar ariyo. Enamel mamalo ni timore nade, oregore nade, nikech ok wanyalo wacho ni ochal bando mitere pong' midhi regi. Odhi regore nang'o kata ang'o manyalo regi. Seche moregore otimore nade. Erokamano Ruth. Koro aparo ni wasedonje twak makawuono ma en regruok mar lak. Mana kaka waselero ni lak nigi layers adek. Koro adwa nang'is joma winjowa gi joma nenowa ni regruok mar lak timre gi yore mang'eny. To adhi lose yore adek. Lakini e twak makawuono to adhi lose yo achiel maduong' mologi gite. But gin yore adek malak nyalo timre nade? Nyalo regorego. Mokwongo waluongo ni erosion.
mana kaka nyingno wacho tiende ni nitie gimoro ma chemical kiwacho ni gimoro bedo eroded nitie gima chamo moro e dhowa ka gima dimi lak regre en gimiluongo ni acid to acid ni ok en acid mowuok e bakteria manie dhogo ok en e kute manie dhogwa en acid manyalo wuok e dendwa kata e iwa to en acid manyalo wuok oko kulingana gi gik mwatimo nade mwachamo jo kizungu wacho intrinsic gi extrinsic intrinsic tiende ni ya mawuok e dendi extrinsic tiende ni mawuok oko samori madhe kaka koro juice madhe ichame kaka chiemo kaka fruits kaka lemon acid ni kidwa kichame ahinya kanyo be adwa na ler maber ok wach ni koro kikidhi cham matunda wacho ni sustained ni isikiti mango ka en gimi modho tisiko imodho kane gimi ko isiki chamo to nigi acid biro kelo shida ne laki koro nyaka obed gimisikiti ok en ni kitimo dichiel to koro dhi kelo shida mar ariyo lak wuon nyalo regre gin gi wuon aparo ni sebet machiegni gi jomoko ma kibet mabut kode tiwinjo korego lake mano waluongo ni attrition mano tiende ni lak gi lak to ng'eny ji kiaga ni girego lekegi joma nigi shida no en king'ise ni be ing'e ni leke ni regore to bro ng'isi ni anakia mang'eny kaka dakteche mondo ang'e ni shida no nitie wang'ise ga ni mondo kel ng'ama odak go ng'enyne chiege kata chuore kata nyithinde joma nie ot kanyo ema nyalo ng'e ni bwana ni kata kodhi nindo to rego lekene mano waluongo ni attrition mano be nyalo kelo regruok mar lak koro nakwongo gi erosion donge mawacho ni en acid kadonje e laki to ketho lak adonje ya attrition maro kidieny mar ariyo kidieny mar adek waluonge ni abrasion matiende ni irego gi gik maoko kaka for example matimre ahinya mwaneno en mswaki jomago mswaki matek ahinya yudo ni ng'ato samoro ni bete sitting room to ng'ato to rudho lake baf tiwinje nikech ji mang'eny ni sama kori tiyo gi fujo mang'eny gi ngufu mang'eny kore kimiyo laki bedo maler iketho lak tibiro ng'egi nikech king'iyo gi tibiro yudo ni kind lak gi ringruok mar lak kanya ahinya mineno ni lagno timre nade oregre nitie jomoko masiko gichamo lwetegi nails gi kokro mag lwedo mano be biro kelo shida jomasiko yao chupa mar soda gi lekegi mago be biro kelo shida no koro dongo walose kidieny adek wawacho ni erosion mawacho ni en mar acid cha awacho attrition ma en lak ka lak timre nade lege ariyo timre nade rado to regore to mar adek awacho ni abrasion ma ng'ato tiyo gang'o ngufu mang'eny ka go muswak kata gitiyo gi lak e yore moko winjre ni ti gi lak lakini etwak ma kawuono koro wadhi focus e mane e erosion to gima dona ng'isi Ruth ni gigi chaka gima gibiro ga together tek sana mondo yud na achiel timre kende kachielo chako to moro biro mondo konye jo kizungu wacho ni synergistic effect kama chako to ma donjo emomiyo nochuno ni nyaka wach gi adek lakini kawuono wadhi lose erosion mikelo gi acid Dr. Martin Oludhe en laktar molony e weche mag lak kidienje adek maleke regore godo opimonwa kendo leronwa maler ma ageno ni kata no bed nyathi ma ja klas 2 to winjo gima daktari wacho thothne itiyo gi yo mane itiyo gi ngufu mang'eny seche migo maswak daktari wachonwa kata ni mano ok iket lekeni bedo maber iketho lekeni karka acid ma iwacho ni wadwa kete maino ma iwacho ni nyalo bedo acid ma iye kata acid ma oko teneni en ma oko ma wanwa wegi wakete system to wakete e yo ma sate kain gimi chamo ta en sate kain mimadho timadhe sate aweni thuolo mondo mikori lernwa kama ber wapuonjre kaka acid ni kata kaka wakete system rego leke wakendo ketho lak erokamano koro mano wadhi lose gi king'iyo lagno kaka koro manie pichano ibro neno ni lak kawaida en rachar to king'iyo diere ka tineno kodwa bedo ratong' matin mano tiene ni layer mokwongo cha otimre nade owuok koro wane layer mar ariyo koro ang'eni Ruth kanyo penjo ni ang'o makelo acid ni koro acid ni nyalo bet nobiro yore mopogre nitie joma nigi tuo kaka koro mar acidity waluonge ni GAD jomoko nitie maka gibet to acid wuok e igi to duogo malo biro e dhok
tuo ainano sama acid no biro e dhogi biro kelo gini nikech ka acid nie odonje dhok to dhi chamo lak. Layer ma oko ni mwaluongo ni enamel en gima waluongo ni inorganic en ok en ngima oko gima ngima ing'e gima ngima kata ka en yien to king'ado to onyalo timang'o onyalo tikendo ma to kokethore to kochako timang'o okochako losre emomiyo nyaka watimne nade nyaka warite acid mar ariyo nyalo wuoke gik mwachamo gi gik mwamadho adhi miyo mfano nitie chiemo ma kichamo to gin gi acidity wawach kaka koro juice kaka koro lemons wawach kaka these citrus fruits obed orange tisiki chame bro mi example nitie ndalo moko kanyo mane nyiri Nairobi ka gimoro biro mar lemon water jitimo gym to chupni gi lemon this was high gini not biro obet malo nikech isiki timang'o isiki acid e dhogi na wacho ni dichiel ka dichiel to ok dikel shida ni ahinya shida biro mana kitimang'o kisiki inuoyo iwinjo mano koro wawache e gik mimadho carbonated drinks wawach kaka soda most of these soda gibedo carbonated ni gin gi carbon mobedo stored kanyo ng'e ni carbon no chemistry basic ko bedo dissolved to lokre ang'o olokre acid mano be dhi timang'o dhi kelo regruok mar lak koro raselose soft drink aselose fruit drinks dry mouth sama wacho dry mouth mano dhok motuo waonge ang'o olaw emomiyo adwa duoge penjo mani kuongo penja cha ni daktari be paro ni lak en gima nyaka ng'i nang'isi ni gimoro amora ma Nyasaye otimne nade ochweyo nigi tije olaw mineno ma ji ochayo ni chieng' ma koro ionge olaw e kibiro ng'e umuhimu mar olaw to wan kuonde mwatiyo wan gi jotuo maonge olaw wan gi jotuo maonge pi wang' waluonge ni Sjogren syndrome to ken gima ber ahinya sama koro ionge olape dhogi onge gima luoko dhogi ng'e ni e dhogi kae nitie gik miluongo ni kute ma bakteria sama bakteria tiye chiemo manie dhogi products mag release nang'o en acid koro acid ni ka onge gima dissolve to koro acid cha bedo mang'eny to koro laki dhi timre nade dhi regore emomiyo olaw en gima important sukari kawaida ng'e ni kikelo sukari e dhogi kute mag bakteria biro tiyo gi chiemo manigi sukari to by product madhi wuok en ang'o en acid madhi rego laki acid reflux nasechako wacho magi te ariyo gi aspirin gi antihistamines magi adhi kete yedhe yedhe nyalo affect lak kama adhi wache kidienye mopogre nitie direct contact tiende niya nitie yedhe moko michamo direct to gin acidic for example kaka koro vitamin C supplements loka kucha nitie aspirin minyamo mano be kichamo to release ang'o o release acid madhi ketho laki koro magwalose e direct contact mar yath gi lekeni nitie yedhe makitiyogo to gidhi miyo koro olaw ok timre nade ok wuogi kako winjore tiende ni koro kelo dryness of the mouth mano wawacho cha dhok motuo kendo koro tuoche timre nade timre nitie yedhe makitiyogo to gimi bedo gi tuo mar kelo acid koa ei to biro e dhogi kaka for example some chemotherapeutic agents mago be kitiyogo pod dhi kelo mana shida ni tiende ni nitie yedhe maka jatuo tiyogo to nyaka wang'i maber kaka dakteche ere kaka wanyalo konyo jatuo ni mondo yadh cha kik kel ang'o regruok mar lak adonje genetics ma kendo gima kelo regruok mar lak okelo nade mondo ichweri mibed Ruth nitie gik mo otimre dendi nitie gimiluongo ni genes genes gi maloso dhano kaka ichal genes emomiyo ichal in Ruth genes emomiyo achal kaka achal ni samiloso enamel nitie genes mabedo involved ka nitie any interference gi genes go kaka koro gene maloso ilongo nango enamel amelogenin na hizo zingine ka shido betie tinge gima dhi timre enamel ok dhi losre maber to kata kolosre odhi losre gi matin to nikech otin tiende ni kodo rege beyot to nitie jomoko magini ok losre chuth tuo no iluongo ni amelogenesis imperfecta minyola nyathi to lekene ratong lilo onge rachar nikech onge ang'o onge enamel onge
mokwongo mano alosecha to mano kel gango gi genetics. Kwa hivyo magi gik makelo regruok mag lak. Aparo na lero to kantie kumidwaro na ler zaidi podanyaro lero. Olere maler mokalo mana kako wacho no genetics inyalo nyuoli kamano. Inowuoni go maswak matek kod weche makamago, imadho soda mang'eny, imadho gigo matire kod acid mang'eny, itire kod tuo mar acid kaka reflux kod weche makamago nyalo kelo regruok mar lak. Seche maleke ni oseregore kata lak mamalo no oseregore, ibo winjo ranyisi mage. Daktari wacho nitiere lea moro madhi neno manyalo nyisi ni nyaka bede ni lak regore ka kopogore kod ranyisi no. Ginang'o gini ma ibro winje dendi. Yeno wakawiyo waduogo bang' tholo machuok kaeto wadhi nyime gi kanyo miyo kik isud kata matin. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Adier, ibiro miyo wawuoyi, kendo loch nobede lwete. Noluong nyinge ni Jabura Mahono, Nyasaye Maratego, Wuoro Manyaka Chieng', kendo Ruodh Kwe. Lochne nobed maduong' kendo kwe mokelo nobed maonge giko. Nobed e kom Daudi kendo norit pinye gi adiera kod tim makare mondo ogurre obed motegno. Dial *860*417# to get Omiwa Wowi as your skiza tune. Wodul tela ngomi puonja ni. Sani koro wani nyasi mar mor mar Christmas. To ndalo gi monego bed ni bet machiegni kabisa gi ngat mihero gi jahera ni. To kain gihera ti meda to beta mopoto, imeda to beta mopoto. Kar hera mopoto no. Samu chiemo kata umetho upar mtind kie gi mond liete. Koro ko akuoma ano mond gi ana jibo. Ko tim nyakochia wadwa ngiso ni Merry Christmas. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu regruok mar lak kod Dr. Martin ma bende olony e weche mag lak. Lak en gima nochwe ka ochwe kod tijene kidienje mag lago nitiere kod tije giduto te kapo nono ni waketo diet marego lak kata tuoche odonje marego lak kata genes kata genetics mag ng'ato miyo onge kod lak kata lea mamalo no enang'o gini madhi timore ne jagoni kata ne dende kata ne ngimane. Daktari wang'e ni ranyisi. Erokamana ahinya. Koro mana kaka ne wawacho wabiro siko kwa duogo kuma ne wachake lea za adek. Samin gi lea mokwongo tonge gimotime in sawa Ruth kati modh gik maliet kati madh gik mang'ich kati madh gik manigi sukari okobadhi. Lakini ka lea mokwongo ni osechako regre, one of the earliest signs gima ranyisi mokwongo midhi maji mang'eny chako winjo en sensitivity. Kimadho gimoro maliet mang'ich kata manigi sukari tiwinjo ka nitie kaka laki sensitive. Akiani wabiro loko sensitive nade but aparo ni giwinja ni kimadho gimaliet kati madho gimang'ich kata gima nigi sukari tineno ka laki oken rem okadwa luonge rem. Oken rem
to boken buok mar lak iwinjo ka gimoro rach gimo iwinjo ni alaka ni to gimoro timre to ken rem kichako winjo ni laki nigi gino tafadhali dhi mondo timango mondo cheki gimomiyo abiro nyiso ni mondo dhi ochek ji nikech wiwa kik wil ni pendo nitie tuo mar tuch mar lak mano be timre nade kelo sensitivity koro en jukumu mar daktari mondo ng'e ni en erosion koso en tuo ma kawaida mar lak mamotuch to daktari biro ng'e nade obiro chiko iti to be obiro ng'iyo lak lakini nikech inja tuo inikia gima timi kiwinja ni laki osechako bedo sensitive tafadhali timango ring mondi dhi e hospital ka dwaro na losi ahinya nikech e piny mwadakie sani advertisements mag toothpaste mag ang'o gimikwongo ing'isi ni kiwinjo ni winjo sensitive to in kik idhi ka daktar tigi toothpaste dhi gi toothpaste makama mano en ga mana marketing gimmick laki ok dibukre abuka kende nochako bedo sensitive nyaka beni nitie gima kelo sensitivity ni kere momiya encourage ga kata kapok inyiepo gi gigo to dhi adhiya ine daktari mar lak obiro konyi mondo ang'e ni shida ni kanye koro kokithiedho lagni to gicha parani inyalo paro ni nawacho ni sustain isiki timang'o ka en gimi modho tipodi modhe ka en yath to podi tiyo kode kamano gicha dhi medo timre nade obiro medo wuok lea mokwongo cha the more medo bedo wuok sensitivity cha dhi kamedre to ka koro wuok modonje lea mar ariyo ma koro chiegni chopo lea mar adek nikech koro lea mokwongo sechamore to ng'eni anamele mikwongi chamo piyo to kosetieko enamele protective and the most protective en kosewuok to koro lea mar ariyo gi mar adek mano to koro acid dhi chamo piyo manok thag acid ma dakika matin koro asewuok e sensitivity koro wan e rem koro winjo ka jatuo wacho ni awa tinde te laka rama mar adek mano koro asewacho sensitivity achaka wachang'o rem mar adek king'iyo leke ni ne gin rachar chon to koro gilokre maratong ng'e ni koro gino osechako timre nade osechako lea mokwongo cha osewuok lea mar ariyo ema koro neno ng'e ni koro gino timre nade timre koro mage ranyisi mang'eny mag erosion wawacho ni sensitivity wachako wacho ni kokithiedho chon to wadhi chako winjo rem asibro neno ka kala mar laki timre nade lokre chako bedo ratong wacho kacha ni enamele matek ga to kaponono ni mano seregore lea mar ariyo gi mar adek to mana sido heo nyalo rego e dakika matin mokalo maka ponono ni okothiedhi e wang' sa to chandruok ni nyalo bedo mapek daktari thothne diagnosis wacho nang'o ibro winjo gima jatuo wacho kaeto koro wawach ni njatuo tibiro ira ting'isa ni daktari laka timre nade laka nigi sensitivity kata laka ramo mokwongo tata kapok adonjo ng'iyo ilongo nang'o kapok achako ng'iyo laki nyaka chiki itani ang'o matimre kuomi mano waluongo ga ni history taking nikech history kae kuma biro ng'eyo ni samoro ma e gima timre ibro chako ng'isa ni daktari samoro tiyo gi yath makama daktari samoro iyabe yan ga gi shida mar ing'e ni ng'isa very innocently nikech ino kibing'e na penji ang'o to an asechako timang'o kao notes ni kara jatuona nini kama kase winjo history no maber emomiyo history dwarega no bed long kidhi e consultants gichaji properly mar history nikech ang'o kanye kuma tuo biro yudre gima jatuo ng'isi kuma tuo nitiega moko gi koro gin ga extra koro kase winji giming'isa kore kadhi timo gimiluongo ni clinical examination abiro ng'iyo laki achiel after the other one after the other okang'i gini together laka achiel adhi e moro no kamano kang'iyo ni lagni ang'o matimre mar erosion en classical ibro nene anena nikech ibro neno magi mocham gi acid ibro neno ka lea mokongo koro onge ineno lea mar ariyo maen ratong mamano daktari nyalo timre nade nyalo neno mar adek anyalo kawo pichni mag lak waluongo ni x-rays to x-rays nitie aina to koro mano marwa to in kaka jatuo kata ng'ama winjo wang'e ni nitie pichni manyalo goyo ma pod dhi konya ng'eyo
ang'o matimo laki. Kwa hivyo wach ni Ruth mane kaka wa diagnose gini. History sana sana as watimo examination as koro wagoyo pichni mondo waneni ang'o madibed ni kelo shida no. Nikech kok ing'eyo ni en ang'o to thiedhe moro nyalo bedo matek matin. Nyaka ing'e ni ang'o makelo tuo king'e kaki thiedhe. Thothne oganda wajo yuaga niyo kadhi daktari ni to obudhoga openja penjo mang'eny maswali za klinik. Daktari owacho ni kanyo e kama tuo yudore. Omiyo ka daktari penji penjo to duok penjo go te kako penji. Ing'e samoro gimiwacho no ber. Samoro penja kata nitie ang'o. Samoro kata environment mitie no kuma nitie shida. Kwa hivyo onge penjo ga manono nikech ing'eyo samoro kaka wan dakteche mag lak. In lak emokeli tana chako penji ni kendo in gi nyithindo be itiyo ichako penji ni daktari ni ang'o ma odwaro ang'o. Tikia ni kata thieth madhi mi samoro dhi consider your social income. Adhi ng'iyo ni ka ng'iso mama ni 1,100 ok obi duogo. But an gi thieth manyalo thiedhe mar siling 100. All these are factors e sama loso kodi. Koro point miwacho no muhimu sana. Wadwani mondo mi wang'eya ne complications kata chandruoge manyalo luwore kotenore kod regruok mar lak. Isepimonwa kacha ni kapo ni ochopo layer mar 3 mano koro en emergency. Koro complications chal nade nikech wasemulo diagnosis, isepimonwa weche mag history kachiel kod weche mag clinical. Wang'eya ne complications kapok wadhi e yweyo mondo mi wang'eya ne weche mag thieth. Okay, koro complication mokwongo. Ng'eni lak dong no wacho ni en gi layers 3. Sama koro layer moro wuok ang'o matimre ne lagni. Nitie gima waluongo ni height, occlusal height. Tende ni sama ka en height less than 10 centimeters, achiwe example. Tigolo layer achiel. Donge height cho bedo reduced. Inti paro ni karado kodi ka laki ne rom size ni to koro pungwa podi chal kawaida. Donge suchi olokore. Koro kinen maber kaka ni neno chon. Tene ni aesthetics obedo affected. Mondi chiem maber Ruth leke ni nyaka bed balanced. Nitie kaka leke rado. Maka koro side moro regre to side moro ber. Tene ni kaki chiu cha dhi timre nade. Kaki chamo chiemo, kaki nyamo chiemo dhi lokre. To dhi kelo stress ne joint miluongo ni temporomandibular joint maenka. Kori dhi chako bedo gi issues. Ni ya daktari tinde ka chiemo ta winjo rem machiegni gi ita. Mano tiende ni wang'eni joint chose chako bedo gang'o gi shida. Muscles mabedo involved e chiemo. Ka koro nitie stress there's unbalanced biting kendileke ni. Mano be dhi kelo shida. Lagni be ko kithiedhe dongo dhi ko regrega to dhi ko rumo. Donge kendo kanyo kendo be watimre nade. Kendo lag wacha otimre nade. Wawite donge. Mano be complication nikech wadwaro ni dhano mondo bed gi leke ne mana kaka Nyasaye notimre nade nochweyo gi. Koro maganya wanyalo wacho ni complications wacho ni aesthetics kaki chal nikech nin gi leke marachar koro leke ni ratong. Koka mano height mane gintie maber cha koro timre nade onge. To ko ng'ato ng'iyo leke ni neno ne gi regre neno ni gin gi buche to mago gik ma kawaida ok mor dhano. To sana sana kichiemo gimo wacho mar joint cha magegi wanyalo loso piyo. Mago onge shida. To kikiwe joint ni otimre nade okethre. Thiedho joint shida. Kata joma thiedho joint Kenya ka ok ng'eny. Owacho ni kikiwe joint go kethre nikech thiedhe shida kae to joma thiedhe Kenya ka bende ok ng'eny. To seche mise wacho mano romo nyisowa ni kata nengo mar thiedhe bende ok yot kata matin. Dr. Martin pimno mana matin no seche ma leke regore ginyalo ga regore teko achiel nyalo regore to wenya wadgi gine dhok achiel. Kapono ni gina pige mag olembe mantiere kod asidi madho odonje dhogi te. Ginyalo ga regore kaka mawanene picha kama regore arega tegi koso saboro nyalo regore achiel. Gibro regre te nikech legegi ing'e gini en environment. En interaction kind laki gigi manie dhogi. Onge lak achiel mabedo isolated. Lakini mar reflux tinyalo gang'e ahinya nikech obiro affect leke mamalo gi side maiye gi incisors mawuok gi gieye. Ibro do ni moko gin safe lakini odwa medre ahinya e leke mamalo gi etoke gi leke mapiny ineno gimbele ka ineno ka odwa chama ahinya nikech dongi neno root no. Nitie joma be katiyo gi yath kata tuoche moko tisiki timre nade isiki ng'ok is also acidic
in nature. Mago be pod biro kelo mana shida ni. But ng'enyne ng'ama nigi tuo no lekete ibro neno ka nigi gima nyalo bedo tofauti en degree. Ibro yudo ni moko samoro oregre ahinya molo moko. To inyalo paro kidienje mana wacho ariyo moko ka attrition gi abrasion. Ng'eni lagni tayari oyomyom, acid osedil kode. Ibe kore kibiro irudhe matek. Tiende ni medo shida cha. To samoro podirego nyaka laki sami nindo. Koro gik moko adek gite tiyo together. Koro wabedo ni leke ni otimre nade? Oregore. Kara tiyo kod ngufu mang'eny mabende wacho ni en achiel kuom yore mag rego lak. Daktari thothne samoro yudo ka ng'ato wacho ni onyalo tiyo kod maswak kata mare yien kod weche makamago. Ok ang'eyo ka tiyo gi gik maok maswak mopuodhi bende nyalo chwalo regruok mag leke aina gi. Kata kitiyo gi yien sawa. Wan gimwa wacho ni kikiti gi ngufu. To kata brush mitiyo no kiko bed gi matek. Emomiyo an sama jotuo na nang'iso ga ni sama gidhi e supermarket nyiewo mswak. Nyiewo mswak mondik ni moderate. Ok yom ahinya to be ok tek ahinya. Ene diere ka. Nitie jotuo mabiro ng'iso ni koro intigi mayom. Tan pok na ng'iso jatuo nyaka nene no ti gimoro matek cha nikech akia on okwaluok nanga dongo rudho mana la. Okwarudh lada. Picha ni berahinya ineno kaka koro leke mamalo gi osechako bedo gi buche. King'iyo maber e diere ineno buche nikech koro lagni osetimre nade oseregore. Lea mokwongo osewuok, lea mar ariyo osewuok, chokoro achiegni chopo lea mara adek. To wato ni kochopo mara adek iniwuone mibiro e hospital nikech rem modhi wang' achiel. Dr. Martin wacho ni koro ibiro biro kendi nikech en rem. To wacho ni en rema en rem modhi wang' achiel. Penj laktar kokalo ramo gi TV Ngima en mwandu. Regruok mar lak irudho lekeni nang'o? Ichamo ang'o? Yedhe mage michamo? Yedhe mag kweyo rem kuom ranyisi manomiyo waka antihistamine. Samoro nitiere ga kod allergy moro irisiki monya antihistamine. Daktari wacho wakacha ni magi gin gigo mar rego lak. Isiki tiyo kod lekeni e yaw chupni kod gik makamago. Itiyo kod lak marach e yo moko nego bende itiyo godo kod lak kod complications bende opimonwa. Waka oyueyo kik idhi mabor kik isud kata matin. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Now Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, now Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Ich lach nonego okal tako. Matiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Dia wacho karen wach mane? Antiko. Ida maya gira matien. Ai antiko ama inade tano kama Christmas. Dosani wane mood mar mor antiko. Karimbi ng'e gino. Ang'e gino. Emomiyo nyaparamogi ajwang' kowuok kuoma antiko kachiel kod odieza wadwaro nu Merry Christmas. Come on, Peg. Hey guys, guess what? It's time. It's time. Na mimi nimejump in. Wacha niweke mix. Neihida. Asedonjo. Wachak tich. Playlist. Iko ready. Totisheragero. It is time. It is time to celebrate and give thanks to God for the year that has been. Netoko goere. Tuvuke na shangwe. Tuinuke. We wish you a happy 2026. Happy 2026. Happy 2026. Happy 2026. Tuvuke mwaka in style.
Puonj laktar kokalera mogi TV ngima en mwandu. Leke ni kata leke nyathini oseregore kaka wanene pichani. Samoro regore mokalo lea mokwongo, mochope lea mar ariyo. Ama koro odhi kagima koro lako regore mochamore morumo. Bende thieth nitiere kochopo kama koro wagige. Thieth nitie. Thieth nitie kawaida. Kawaida wawachoga ni kapok ithiedho to watem mondo watim ang'o wageng'. To nikech waselose gik manyalo kelo gini, koro watem ahinya mondo watim ang'o wageng'. Kik wasik ni wachamo gik chiemo manigi sukari mang'eny, manigi acid. Tachiwo nyaka examples. Fruit juices gi, citrus juice, obed lemon juices, obed apple juices, obed ndim, joma siko madho pi manigi ndim sechete. Ng'e ni weight ni biro dhi to lakini nitie shida machielo mariti. Koro wacho ni mago nyaki timri nade, nyaki control. Yath be ka nitie yath mitiyogo, te mondi los gi dakteche ni mondo ne kaka inyalo, nikech ok wanyal geng'i ni kikiti gi yath. Koro wane mwanyalo neno kaka wadhi protecti kaka onyalo dak gi yadh cha mondo kati tiyo kode to kiko timre nade, kiko kel shida ni. Luoko lak, rudho lak ma kawaida ni. Kecho wacho ni uchafu ko bede lak mang'eny, tema bakteria tiyogo to dhi kelo acid. Ma poda genga tuo ni. Genetics to tek sana mondo wa control. Mago gig Nyasaye. But generally wawacha ni kin mama ming'e ni yach kata inie productive ages, tema ni gik miwe iparo ni nyalo kelo shida e dendi, obed kong'o, obed ndawa, gika inago. Mondi timri nade, mondi werigo, nikech mage gik ma alter genes. To ng'eni genes kosebedo altered to achiel kuom gik moko manyalo bedo affected en laki. To we ang'isi ni conditions kaka koro amelogenesis imperfecta mana wachoga ogibiga kendgi. Nyithindo go kibiro nono gi maber ok leke kende manigi shida. Ibrodo ni kuonde mang'eny e dendgi, obed development mar obuongo, obed ang'o nigi shida. Kwa hivyo genes ka walamu wawene Nyasaye otim kaka Nyasaye, lakini ibe temni gik manyalo kelo shida kikitimri nade, kikitigo. Koro mana paro ni walose kanyo. Koro isebedo kode. Koro echa acid osetimre nade, oseyudore. Koro watim nang'o to setimore. Wabiro thiedho kulingana gi extent. Kapok odhi ahinya, ekwa fwenye. Wakwongo wafwenyo ni tang'o makelo regruogni, acid ni yakanye. Wadhi wapuonji ni yawa, weri gi gino. Ka en pi mimodho mar lemon, werigo. Ka en tuo ma ai to kelo acid e dhogi, abiro ndiko ni barua mar referral tateri daktari mar ich mondo timang'o mondo contain gicha. Koro ko chaka to anyalo timo gimiluongo ni topical fluoride. Imiya fluoride tidhi apply. Ng'enyne enamel ma pok okethre ahinya biro timo gimiluongo ni remineralization. To duogo bedo sawa. Donge pok okethre ahinya. Pod eka en e process mar kethore. Kimie conditions maber, minerals nyalo timre nade, nyaro duogo e lagni. Temo ming'isiga ni mondo iti gi toothpaste manigi fluoride. Awinjo ni jomoko wachoga ni kikitigi toothpaste manigi fluoride. Apana. Fluoride encourages remineralization. Mane concept ma behind fluoride itiyogo e toothpaste. Gimomi apenjo mano nikech kane wachako chenro Dr. Martin ni wacho kata ni enamel kokethore to oken kaka fuoni mamoko mag del ma ang' no chako duogo kendo. Koro ka emana dwani mondo penjo maber ahinya. Kose kethre morumo kaka e pichani to onge kumidhi gole moro tikelo. Nikech koro process cha osetimre nade? Osetimre. Lakini ka process ni chako to pok adhi ahinya, timiye the correct environment. Dhogi ler, dhogi onge acid mang'eny, tichaki tiyo gi fluoridated toothpaste, daktari be odhi ondiko ni topical fluoride. Remineralization nyalo timre nade? Nyalo timre. To koro wa prevent gino from getting worse. Kanya paro no winjore. Ilero maber mokalo. Wadhi nyime. Lakini koro kose kalo, ka koro nosedhi ahinya, to lakini poko chope lea makoro isechako winjore mahinya. Wane sensitivity. Watimo restoration. Wawacho ni en feeling. Ibiro to watimang'o? Feeling. Wan gi materials mag timo feeling. Lakini Ruth kata di timo feeling. The number one thing manyaka tim kaka daktari gi jatuo. En gima ne kelo shida cha.
emanya kwa kuongo atimango wadilgo nikech koka dilgo matimo ni feeling podibiro timri nade podibiro duoga bang dweche kata bang higni moka chiel kata riyo nikech ok nwagolo gima kelo shida cha koro wadhi watimo feeling to kade beni acid ni no serego gini mokalo lea mar ariyo makoro kori chako winjo rem wabiro timo gi kaka koro root canal as wadhi wa umo lagni nitie kaka wanyalo umo lag gi gimi luongo ni crowns ang'enu sewinjo ga crown koro crown to dhi to umo lagni yote makoro kata ka acid biro to yudo ka lag choti mango obedo protected but ngeni crown ni be omak gi lak at some point emomiyo wacho ni nyaka wa eradicate nyaka wa gol gimane miyo dogni nigi acid in the first place wan gi gik moko miluongo ni veneers veneers they are more aesthetic gin gig sura loso sura ineno kaka joma mine keto ga kogno ma fake gi wabe wan gi mag lak makibiro to aneno ka lak oregre gisechako chalo maratong wakelo ni veneers gi ma alok suchi makoro joma nong'e ni leke ni ratong koro adokodi to koro leke ni rachar tinge veneers ni ng'eny gin ceramic tiende ni pod gidhi protect leke ni iwinjo lakini koro lak mokethre ahinya ma gima datimie onge mano to koro watimango wamuko oko lakini ok wagomb ni mondo chop kuma koro watimango wamuko lak iwinjo weche go kapo nono ni pod ochako to ntiere kaka inyalo gae kodhi ahinya ntiere kaka inyalo lose matim feeling kaka ne daktari wacho nwacha kapo nono dhi ahinya to kod daktari biro timo gimoko dwar ga timo ma en mar muko lak nise wacho kacha ni okonego muk lak moro kapoka dhi e yore monego bedi ng'ato ritore godo seche makoro osetimne gimoro kaka feeling osetimne gimoro kaka root canal muko lakni ang'o momiyo kidware ga ma wacho ga ni ok idwar kata matin nikech ing'e lak nigi sababu ni Ruth mana kaka ni chako kiwacho lak ema mi sura lak ema support kata your facial structures besera dogi ng'ama onge lak rafuok kabisa maonge lak ibro neno nade lembe odonjo iye nikech otimre nade onge lak ng'ama onge lak ok nyal chiemo maber enena ng'ama kimiyo chiemo kaka nyoyo enosiko timang'o omwonya to chiemo nitie samo momiyo sababu no Nyasaye ne wacho ni mondo digestion chakre dhoge ekodhi nikech sama koro kichame maber idhi chiwo stress ne the other systems manie iwinjo laken suchi maka lako kethore to kelo ngendo dhi kelo shida emomiyo wanodoro gani lako wuogi mana kochuno ni nyaka gol nyaka mondo mi ogole picha nini dwani wapuonjre godo ang'o Dr. Martin mama na picha matango feeling different materials ibro neno nitie feeling material marachar nitie moro machalo Sylvia manena amalgam tindo kwa tigo ahinya to kendo neno ni kumewacho ni area previously fixed ni tiende ni no team feeling to gimane kelo acid pod nitie koro ing'e gima timo acid rego around the feeling as kendo muko feeling no koro emomiyo wacho ni the first step ni nyaka wang'e ni jatuo ni acid ni akure kanye kumichako go thieth osetimni feeling ni wacho kacha ni nyaka idhi nyime kod rito leke ni eyo makare timni root canal samoro kedni veneers kachiel kod crown wang'e ni kaka wanyalo rito gigi daktari mondo miki kwachak bedo kod chandruok kapok watieko chenro ma kawuono erokamano koro kosetimni gigi kanane mathiedhi abiro puonji ang'o manomiyo ibedo kamano in the first place to Ruth we ong'isi ni samo wacha ni feelings gi veneers gi gineno gik mayot let me put it into perspective we ang'isi jopiny ni veneer achiel en pesa di veneer achiel ma lak achiel en 30,000 to 40,000 lak adi achiel koro pare ni dwa lose leke ni te crown achiel en 30,000 pare ni dwa loso leke ni te ji adi ma pinywa ka kata an kuma bete ni ka koro ing'isa ni leke na te adwa loso gi veneers leke 32 32 tidwa keto crown gi 30,000 ji mang'eny ok bi nyalo emomiyo pod wa emphasize on rito gi geng'o kapok wadonjo ang'o e thieth to pod abro nuoyo kik wati gi chiemo manigi sukari mang'eny kik wati gi chiemo manigi acid mase mention examples mana carbonated drinks nitie jomoko masateko chiemo to nyako ti gi soda ni bang' chiemo kamoro amora soda
Kinge ni chamo chiemo manigi sukari mang'eny kata chiemo manigi acid kikiret timango rudo laki nikech sami chamo cha to environment obedo acidic koro kibiro gi rudo lak nang'isi ni gigi konyre tayari acidity ni e dhogi lak nyalo regre ibe ibiro timango konyo rego gi muswak nikech idwago tiyo gi ngufu apana kingeni madhri gi soda kata gi juice inago kati chamo chiemo manigi acid at least bede dakika mokadi 30 lakini kabera inyato lisali achiel eka kori dhi timango irud laki bed ng'ama modho pi mang'eny odiochieng pigni dhi konyowa nikech odhi ket buffering zone e dhogi joma nyalo afford sugar free gums nitie bolgam moko gin ga e supermarket mbele kacha maonge skari be sete mang'eyo bechgi bechgi tek kabisa exactly but giber giber nikech gi encourage salivary production koro king'eni ng'ama okigolo lawa ahinya nikech genetic factors manowacho ka nitie jomoko mok golo lao kaka jom nitie joma nigo lao mang'eny to nitie joma nigo lao matin koro king'eri ni kind joma olao gi tin mage gik minyalo timo imodho pi mang'eny I avoid chiemo mwasewachogo idhi nyiewo sugar free gum itimango inyamo to encourage saliva mondo obiye dhok mondo protect lekeni bed ng'ama dhi ka daktari mar lak at least twice iya mondo ka gigi chakre wane gichon mondo wathiedh chon nikech ni wacho ni chako chon ber moloyo dhi ajuoga kaito bende geng'o yot moingo thiedhe kaka wawinjo no ok en tich mayot kata matin to moro geng'o wanyalo yudo kaka wageng'e en mana ni ok ang'eyo daktari ponono ni ng'ato ochuno ni nyaka ti kod yedhe mopogore opogore kaka mane wawacho ka ochuni ni nyaka ti kod yedhe gi samoro nitiere kod allergy moro ma nyaka ti kod antihistamine samoro nitiere kod rem mantiere da kaka daktari ondiko ni yedhe makoyo rem kaka aspirin mane wawacho ka pod chal nade ka mondo kik wachop kama wuoyi emomiyo nawacho ni dhano samithiedho dhano en multidisciplinary team tiende niya kan daktari kaka mar lak asefwenyo ni yadhni nitie kaka timo jatuoni abro ndiko barua ni daktari wadwa ni yawa yath mitiyogo ni nitie kaka timo ne jatuoni koro daktari moro cha dhi kuongo penjre ni be nitie alternative ma pod dhi kelo konyruok ne jatuoni lakini ok hinye ng'eny yedhe gi nitie gi alternative to kwa fwenyo ni samoro onge alternative koro wadhi timo counseling ne jatuoni ni samitiyo gi yadhni tige kode kama for example jomoero chiwo aspirin yawa kikichiw temondi timang'o imodhe gi pi ineno ka kanyo tayari watimang'o wa reduce issue no donge so ena interaction with the colleague doctors ni ang'o mwanyalo timo mondo wakony patient ni formulation yathenyo nyalo bedo achiel to biro gi mopogre opogre onyalo bedo syrup onyalo bedo tablet onyalo bedo kata disposable onyalo bedo anything koro kwa ido ni this formulation kelo shida ne jatuo ok wanyalo discuss gi daktari ni molo mondi mie tablet monyamo ni bedintie dongi nyalo chuoe kamano koro ok wach ni yadh cha ema koro iwerigo apana koro daktari mar lak dhi tudre gi daktari moro cha as gineno kaka ginyalo konyi there's always a way out Amor kakilero chenro ni daktari kenda duoko niero kamano makende ipime yo mayot mokalo kendo ganda owinjo maber chandruoge manyalo biro kod leke ma oregore to riwacho kacha ni kaponono ni ochopo makoro chopo e layer mogik cha to koro en emergency en serious machal nade mana dakika matin nyiriri matin kapok watiko twako makawuono samo chopo layer mar adek kuma wan gi leche to wan gi nerves teneni sama gi tuoche omulo leche gi nerves koro communication the brain ni gimoro timre ka tinge koro enango en rem mabercha ng'enyne kumwatie wayudo ka jotuo marito ano kwa ritga jotuo kech gotie nok no timre nade okonindo koro nyaka kori bi mondo walwok kumobedo infected no gi tuo no nikech nge sama koro gini otimre bur dongo losre to ka bur olosre bacteria moko be koro timre nade donjo koro kelo shida to biro kelo complications kama nyaka abscess ichako kuot dogi chako dum ichako bedo gi tuo ngeni tuo che gi konyrega kimi achiel nafasi to dhi
miyo moro cha nafasi. Koro kochopo kanyo to dhi adhiya kam daktari to ng'eny Ruth gik mwawacho ga e chenro kae gin gik minyalo thiedhi to inyalo geng'i. Koro emomiyo ang'iso ga jopiny ni kata dibed ni paro ni bechgi ng'eny, tinde hospital mag serikal dakteche mag lak nitie. Kin Homa-Bay dhi Homa-Bay County, kin Kisumu dhi Russia, kin Siaya dhi Siaya County gi Bondo County, kanyo nitie dakteche mag lak. Nairobi ka all the sub-county hospitals, all nigi dakteche mag lak. Mano gima ng'eyo for sure. Nyocha ondik gi over 30 doctors. Kwa hivyo dakteche gi nitie. Koro kik ithagri e ot. Kapok watiko chenro daktari Dr. Martin, en ga penjo ma ji thoro ga penjo mang'eny mokalo ni lak nyalo nego ng'ato? Osenego kendo pod nego to biro medo nego. Yes, lak nego ng'ato. An awuon ase lose patience nikech wach lak. Ing'e lak sama chako en tuo matin. Kokithiedhe to dhi okelo tuoche mang'eny, okelo moko. For example, dhi mi tuo moro miluongo ni Ludwig's angina. Laki nigi bur, okithiedhe iling'a ling'a. Odhi odonje lea maradi, iling'a ling'a. Odhi odonje lea maradek, pod iling'a ling'a ikuot. In samoro dhi mane chemist tinyo Panadol tinindo kode. Lagcha samoro en lak mapiny kata mamalo. Infection cha wuoke lak donje e chogo. Infection no donje spaces. Ineno sura wani nitie gik moluongo ni facial spaces. Infection no donjo, ochako timre nade, oridre, odhi piny. As koro ka spaces gi osebedo infected maber, koro wawach kaka koro buol lewi, ibedo gi tuo mwaluongo ni submental abscess. Odhi oting'o lewi malo. Kose ting'o lewi malo, koro kinyal timang'o? Okinyal yweyo. Ruth kokoteri hospital within a short time. Inyalo wito ngima. Iwito. Daktari ponono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye nikech daher mondo mi oganda otudre kodi ka ponono nitiere chandruok to giyud kaka inyalo konyi. Diere moro ne wadhi e nyasi moro kaeto romo gi miyo moro wacho na kacha ni leke noserame to koro gimotimo ga okawoga mafuta taya, mafuta mar taya to keto e lake. Kata okawo yedhe makweyore mane wawacho ni thoro rego lakcha to diye lake. Koro gimano mako dhoga niere tudruok kata ang'o momiyo oganda watiyo kod gik aina gi. Moro nyalo mulo no mana matin gik mwatiyo godo e lekewa mondo control rem moko nego beni watiyo godo. Machiel kuom gi apa ni en mafuta taya ma wacho no. Erokamano. Mago to kawaida Ruth, dhano nyaka yud solution kulingana gi environment mang'ato nitie. Kech adier samoro kaka samoro miyo no lake rame adier to kata hospital madodhiye onge. To samoro koketo mafuta no nego kute 2-3 moyudo relief oneno ni en sawa. Jomoko be tiyo gi cloves, isewinjo cloves. Jomoko be na yudo kao ilongo ni ko, orego ko to dhi osoe tenge ni ko enang'o skari. Koro ang'o madwa ng'iso joma winjowa, tafadhali kik item ni dwa thiedho lak e dala, dhi hospital. Erokamano. Idwa tudruok kodi nyalo yudi kanye Dr. Martin? An atiyo Kenyatta University Teaching and Referral Hospital mayudre Kahawa West. Achako tiyo Equity Afya Kahawa Sukari, mano be inyalo yuda. Mbui inyalo yuda e Facebook kaka Martin Oludhe, Twitter be inyalo yuda kaka Martin Oludhe. TikTok an kuro to lakini ng'enyne aonge. Erokamano. Nyibo miwa namba kusoma nyimane mbui. Mane mbui. Erokamano nya daktari Amor kenda duke erokamano makende. Ageno yude chek machielo. Ibo lungo wakamitie wane kakitimo gigi duto temo ndo mwantang ne oganda wakakitimo gigi. Erokamano ya rwako anytime. Erokamano nya Dr. Martin. Okadhi nuoyo, bendo kabinuoyo kata matin iwinjo puonj no maler. Inyalo geng' kendo geng'o yot moingo thiedho. Neler mathoth rudi ko Dr. Martin e yore mag tudruok ma wachogo kendo kete mane chenro mar penj laktar kama wacho ni ngima en mwandu. Ne Dr. Martin erokamano mathoth. Ne director na erokamano Nyabobo Wafula kachiel kod producer na Perpetua Okoth. Ne in jahera mar chenro ni erokamano mathoth mokalo. Rit lekeni mondo mwageng' chandruoge kata thoe minyalo kel kod lak. Ani longani Ruth Otieno oriti masani.